Nyaka wuok tich juma manyien podi. Ok apar ni nitiere mbaka moro madhi timore kae, Victor. An kaka nene en ni 10 point agenda ne en yo mane iumo go wang' jopiny mar tweyo ODM e sirkal. Kisome kuom agenda mokwongo namba 1 nyaka namba 10. Onge kaka ranyisi moro minyalo nyiso ni mae kaka wadhi iwacho ni measurable. Ere kaka idwa chako pimo inclusivity? Idwa chako goyo kwan mag jogo mondik e sirkal, iwacho ni oganda Luo gi dhano 100,000 kama. Ok, mano gima ok nyal timore. Kidwa chako ng'iyo, how idwa protect devolution nadi? To already chik nitie. Chik nitiere. Chik nitiere ma separate ni wan gi devolved government, wan gi national government and functions nitiere to pesa Disbursement schedule be nitiere. Nitiere. Ere kaka idwa timo kamano? En ni gidwa ng'iyo national debt. Donge waholo pile? Koro gigi en gik mane iumo go wang' jopiny. Ni josiasa ng'en gi bende ng'en ni japiny yot wuondo. Ma ni umo go wang' jopiny to ma en just like a coalition agreement mane en between ODM Jadolo gi Minyo nowacho ni UDA. to un chip na koso nowacho nang'o? Je, jagololo mowacho ne manyiero gacha. Nengo yot manade ne yawa jopiny. Yeah. Koro apenji ni udwa stop wastages go. Udwa stop nade? Magi gigo duto man wan already Kenya nigi chik maber mana kaka Ken Mugane temo yangonwa kaka chik wacho. Wan gi already gi chik man constitution ma 2010 moyango maber kendo chiwo institutions kaka onego bed ni itayo sirikal. Koro point 10 point agenda an ok ane kaka wanya wacho ni koro wadhi achieve mae ma wase achieve nikech onge kata ere implementation matrix Plan. mane gin go minya wacho ni nyaka ne wachak mae mane onego bed ni watimo, ng'ani mane onego bed ni time, to nonego bed ni time kama kama, to kama imosetim koro iwa every onge macha ne en gima niloso alosa mondo oyud yo moro ma ODM nyalo donjogo e sirikal mondo gilos broad based. Sani gima wanyalo wacho en ni to be broad based tiyo ne jopiny moloyo ng'iyo wach mar point agenda. Be broad based tiyo ne jopiny? Be broad based luwo chik? Be broad based ni ng'iyo ni to ngima japiny nyalo lokore e sirikal ema wan go? Mago ema ne okelo koko mane otimore, mane rowere okelo go koko mane otimore higa 2024. Ne en koko ni ngima oidho malo. Itemo wacho ni ma jatuo man gi malaria timiye Panadol mar kweyo rem. Eh, iwacho ni wero be waloso, walose beda beda be.